ni gi skundono. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni kwan mag nyithindo ma higi tin ne abich e kaunti ma Migori ma bini rocho ratich gi osemedore mokalo kaluwore kod lipot ma ogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori. Catherine Menganyi ma bende en apisa matayo chenro mag kedo kod lwenje mag kit chwech e kaunti ma Migori ma bende ne wuoye kinde romo ma bende nokelo kanyakla jogo ma kedo kod lwenje mag kit chwech wacho ni juma ka juma nyaka giyud nyathi ma hike tin ne abich ma oroch ratiche e kaunti ma Migori. Koke kaunti ma Migori Jojuma miwaler mathoth wi wachni. Catherine Menganyi en apisa matayo chenro mag kedo kod lwenje mag kit chwech e kaunti ma Migori bo migawo mar thieth ma oriko ni wuoye kinde romo mano kelo kamoro achiel jogo ma kedo kod lwenje mag kit chwech e kaunti ma Migori wacho ni juma ka juma nyaka giyud nyathi ma hike tin ne abich ma bende koro bambi e kaunti ma Migori. Menganyi wane lipot margi bende yango ni thoth nyithindogi ibambo kod joma chiegni kodgi ma oting'o wuonegi. One of the worrying trend right now are the cases of children below the age of 5, because in a week you'll have to get a case of a child below the age of 5 who has been defiled, and the perpetrator becomes somebody very close. Some of them are the fathers. So that should ask us, where are we and where are we heading to? We are having many outreaches in schools. We are having outreaches even in churches and also social gatherings to sensitize members of the public on the need to respect the dignity of ladies and not to abuse them sexually. Lipot manogol kod ma Migori kinde machuok mokalo bende yango ni atamlo 75 mag cases mag nyithindo mantie doma malo gin mago mag bembo. Jokedo kod lwenjego mag kit chwech ywak ni mokum cases gi mag bembo kod mamoko kori tieke buche mag anyuola kamoko bende achije ma itudo ringo kendo lal gino mosemiyo thoth cases gi ok winji matieki e doho. Cases that are not reported now are even worse. So up to now, as you're speaking, this month, it almost half the year, we've seen around 300 cases. So we are not sure by the time we reach December how many cases will be seen. Most of the cases are in court, but others, some of them have fled away to the neighboring country, the perpetrators. So it's a gap because they've not been found. Nitiere cases machalo kamago to nego report gi ka police kaeto ng'amobedo abused no dhi osiptal ka nitiere dwaro ratiro mare to chako dhi e doho kata e court to yudo ratiche. Higa ma okalo kwan ji maromo 120 ne okalo njego mag kit chwech kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori kata malo 58 mag jogie gin rawere ma hikgi tin ne 17. Among the cases we are seeing, like in the year 2024, we had around 1,200 and something cases, where almost 58% were children below the age of 17 years. So that relates to why we are getting high numbers of teen pregnancies in Migori County. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori bende yango ni cases mathoth mag dhawo e udi e kind jogo mantie keny bende osemedre e kaunti ma Migori kamagi ikelo kod gigo mathoth ma oting'o dok piny manweng'o. Cases of intimate partner violence, especially physical violence, are also upcoming. We will never miss a case any week or two. Wayudo ni gima kelo dhawo mang'eny ahinya ma ji gore ne en weche mag yuto. Samoro yuto sedok piny kaeto ema kelo dhawo. Mar ariyo wachako wayudo ni gik manyalo kelo dhawo en bedo gi kia ni ka nitiere pogruok e paro to konego tieke gi dhawo ji nyalo wuoyo. Jokedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori wacho midhiero ni inyalo mana tieki pod ni oganda koro nywako lwedo kamoro achiel. And we need to see how do we put up strategies. I cannot end, you cannot end, but we can end a GBV if we speak up and ensure that we protect each other. Watemo mondo wager gik moluongo ni safe spaces, kuonde mag konyruok ma nyithindo ma samoro oringo ok dwa ni mondo tergi nyangi, ginyalo dhi gidake, kata ka ng'ato osebedo raped to nyalo dhi kamoro mobed supported kimiye paro makare makata mana empowerment. Ne nyakalondo maramoy kuoke kaunti ma Migori an Jojuma.